Machiegni nyaka romo gi jwang' yweyo wasekawo mana kaka nwasingo ni sani tudri kodwa achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, YouTube kod mano mar X. Wantiere live kanyo yudowa at Ramogi TV ka X kacha yudowa Ramogi TV KE. Tudri koda bende Facebook fan page mara Cleophas Oluoch, Twitter kata X yudowa kacha ok en Twitter kata X en X. Aya. Kanyo yudowa kacha at Cleophas Oluoch ka itudri kodwa achiel kachiel mondo mi ang' ikonwa ni iyudo chenro e yo machalo nade. SMS line oboyaw Nyakwar Ramogi Jwang' ornwa ote kotenore kod weche mwatwak e odiochieng' ma kawuono yepo mag sikunde pachi en mane SMS line en 23600 ka koro sani yienwa mondo mi adhi e studio e county ma Kisumu e county ma Kisumu nyaoda Millicent Adhiambo osebedo kanyo e county ma Kisumu kendo koro sani Entiere kacha kod jopiny. Wawinj ane mbaka ma koro dabagonwa kacha. Achiel kachiel, Millicent Adhiambo oyawre kendo machiegni. Chenro mar mbaka oromo nitiere kar ka ka waloso e yepo mag sikunde term mar adek. Ochalo nade e county ma Kisumu okinyi ma kawuono ka thoth sikunde moko bende igeno ni dhi bedo ka yepo odiochieng'ni ma kawuono. Erokamano ahinya Cleophas. Achiel kachiel kwawuok e kar chung' geche maduong' ma Kisumu, mong'ere kaka Kisumu Bus Park, kuma ane gi jonyuol kaachiel kod jotim ohala e kar chung' geche niendi. Kaendi wadwa ng'eyo ni to ikruok mane ma gin godo to ohala chalo nade kaluwore ni odiochieng' ma kawuono bende thoth nyithindo dok e skunde bang' loro kendo bedo dala mondo mi gichak term mar adek. Achiel kachiel ang' adhi irgi mondo mi ginyiswa ni to giikre nade, nyithindo dok sikul to ohala chalo nade kaendi ka gipimo kod ndalo mokadho ma bende nyithindo osebedo ka dok skul kowuok e loro kata e yweyo madundo ma bende gitimoga ka gin uchegi. Machiegni abro chako kodi king'iyo kamera wa makoni chakna gi nyingi mondo inyisa ni kaka janyuol kata kaka jatich ma wuok e kar chung' geche ka ikori nade sama nyithindo dhi skul, pachi chalo nade? Wayudo ni nitie kaka fee nomed ka kod kacha, inyalo wacho ang'o? Alo, an iluonga ni Martin Wanguru, an ja Oyoma to atiyo e Kisumu ka to adak e dala mar Nyalenda. To skul en kidam kidam, nyithindo pesa onge, kata sani wan e back park kar kaendi to waneno ka gibiro mana achiel achiel, pok gichako wuok te, to yor pesa bende waneno ka pesa be tek kuomwa, ohala bende ni piny. Koro sirikal mondo oneye kaka nyalo konyowa mondo nyithiwa odhi skul. Buk kata mana kata mana jomoko nitiere ma kata mana yo kaka diyud books ma nyithindo dhigo skul bende en sida. Koro ngima tek. Sirikal ma Kenya kaka President, President William Ruto ng'iye kaka dang' okonywa ngima matek ni. An ja ohala me stage bus park ka, Peter Mbata, e sekta marwa mar Oking ka. Nyithindo dok skul sani. To kata ka gidok skul, yo onge e yor pesa. Jonyuol nweng'ogi ni piny, jonyuol temo ka gi ka, to ok wuogi. Samoro in gi nyithindo adek, nitie madhi e college, nitie madhi join university, pesa onge kuom jonyuol. E sama wawuoye ni, ka waduogo e ohala matindo mwaloko e bus park ka, pesa olal. Dier samoro nyathi moro dhi skul, oremo kata pesa mochopgo skul. Wan bende gikwa matindo tindo mwating'ogi wadwaro mondo mi wayude kaka dwayud pesa, to samoro pesa onge ma kata mana sekta wa mar biasara odok chien. To wan wabedo moluor kaka jopiny nikech kinde ka kinde wawinjo ka president marwa wacho mani tulitenga tulitenga. Koro tenga gi wan be mondo oduog piny nywa ka ombulu ok wane wawinjo mani ma sirikal lando tenga to kechwa piny sani kata mano jo skul ma emomiyo waywak sirikal onyaka konyowa kwabed janyuol chwer kaka oter nyathi skul onge mondo nyithindwa oyud kaka nyalo. Erokamano ahinya mar ikori e yo machalo nade school fee omedi ng'i kamera. An adiera man kende onge. Nyakoro mogi jong watimo mos mano otimore kar kanyo picha biro kata gi nyocha ne en mchele mchele entiere kar kacha wawinjo ni koro koduogo kendo wayudo ane ka gidhi nyime.